nikech chal ni ma gimoro achiel madhi kelo pogruok maduong' mogik e kind loch gwenge gi sirikal man malo. Nikech jatend piny nosewacho endo wacha ayanga ni anyiso governors gi ni pesa ni wena go uru. To mano be gima jakom bende nowacho, Raila Amolo Odinga nowacho ni pesa gi onge gima jo MPs gi timo gi pesa gi, eto nowacho no dhir governor mano eto koro loke jatend piny to koro loko ni gini wena go uru. Trevor wa mabor kako oganda kendo pod wadhi mabor kako oganda. Omiyo gima timore sani ma koro nitie ywaruok e kind piny owacho mamalo piny owacho mapiny, aparo ni en gima anyalo wacho gi ngere ni normal. Omiyo kumwae bor, kumwa dhi mbele ngoa bende pod bor. Mos piny anyalo wacho ni anang'eyo ni it will be in your lifetime ni gik mwawacho gete will come to pass. Omiyo wan kaka sirikal mar loch gwenge kata mar devolution wabro medo dhiro ahinya mondo mi gik mobedo devolve kaka barabara ogini go mondo timango mondo mi county san wanyalo wacho gi mang'eny ok ariyo kende. San wacho wach ma barabara to wacho wach marango mar CDF to nitie gik mang'eny bende king'iyo kata weche mag thieth ang'o gine go ng'eny gi ok obedo ang'o ok obedo devolve. Samoro bende devolve gi kamano to resources ok bi. Dongere wacho ni nitie resources are supposed to follow functions. So kimiyo functions no team to we kill resources then none is a problem. But so this stand as nitie onge winjruok e piny owacho mamalo gi mar county kaka wadwa timo wach mar weche mag ndara gi pesa monego bed ni biro piny kocha. Nitie bende kose court wane wase kata gomba and I'm on record mokwongo an gi ji mang'eny ni members of parliament ka gi yie adier ni devolution onego bed ni konyo ji to kos manie court onego bed ni kata koro giwinjre pendshik masani oyie gi miluongo ni alternative dispute resolution. Giwinjre gi oko mar doho mondo gino mondo miyo gino timre. To ka gidagi tawacho ni and I know I don't talk on behalf of the Council of Governors, but koro awuone kech koro iluonga ni kaka sirikal maloch gweng kata devolution family ok wabi mondo miwa seed even we have been doing this by the ok ni sani mochakore en mane koro mit marangoa mar pesa mamako jomalo gi omiyo koro gima gima watima ngoa oduog malo they are clawing back with the law yeah ging'wenyo devolution gitimo ngoa giduogo malo ka to no wacho ni gima nosebedo kwa timo weuru watim kelno ura ngoa pesa mondo walos go ngoa wechewa kalore gi pendshik schedule 4 of the constitution and kapo nitie governor moro ma ok tim maber to make uru nikech nitie chike ma monego bed ni ng'eto koni gi koni kata in governor kata in president kata in ng'awa no one is above the law. To in kipimo gini